Nyaningeti na onge kibaje. Kando nyango widi musingi yangu kipenzi mara. Nyaro mara maonge ngengae. Kando nyango umami nendo niponso. Nyango umami nendo niponso. Imae mazina. Imamura kiuotho Piaka iwi no uyo Imamura ngisura mari Apidi bebine kake wonjo Berlepi misikiri wako ni pamba goli monisi Lemiki mwonjo Ino negaga viki Au zuri wako Menyo negaga sisi Yok magene ngima Jogo poiga switi Yora Jedula kanyisilera dunia mbaya Medipota marinyanya Oh yes, Prince Barak make manage kanyo Prince Barak Barak make manage kanyo Zosero masapara marodiambo Seche mokoro idoni weche manyini Biro ni kacha Adimbas Mara Mogi Radio Ramogi Karchunja luo Matuch ekor gwenge Giroda Odhiambo. Machiegni jopuonjre 15 mabende nowinjore donje grade mar 10 skunde mopogore opogore okwamo kod jonyuolgi e alwora ma Manyatta sub-county ma Kisumu Central chakore nyoro bang' ng'ato moro wuondogi ni dhi konyogi kata dhi siro sombgi kendo bang'e ne oduogo ojwang'ogi kanyo kanyakla kod jonyuolgi. Kama kaka moko kuomgi ne oloso. Kimpigia mara niko airport, niko nafika 5 minutes, niko sijio gango afiki, dakika kidogo anafungua simu, dakika kidogo anafunga, dakika kidogo anafungua, dakika kidogo anafunga. Sasa kitu saa 10 kijuni sasa simu yake kaenda mteja kabisa, alikuwa mteja mpaka tukaamua tukarudi nyumbani kitu saa jioni saa 12:30. Tulienda nyumbani kufika usiku nikajaribu sasa kumpigia ikaingia, nikamwambia tumekungoja the holiday, kwani nilimbona huku kuja? Akasema gari lijaa watu wa Ugunja walijaza gari. Sasa nyinyi watu wa Kisumu kesho asubuhi by saa 2 mkae tu hapo shule na watoto mtachukuliwa. Kufika leo asubuhi hata yeye ndio amenimisha na simu kitu saa 2 akanipigia. Hadi mko wapi? Mbona si tu kwa nje pesa tuko na mattress. Mwende hapo shule mnata primary school gari inakuja saa hii shatoka. Sasa by saa 2 asubuhi tumekuwa hapa. Kufika nikapata pia parents wengine wamevaa mattress, wengine hata hawana mattress mpya, wamevaa vitabu. Tumekaa hapa kuanzia hiyo saa 2 tukimpigia niko airport, niko Katito, afiki, niko Ahero, 5 minutes, niko tu anafika na afiki, dakika kidogo anafungua simu, dakika kidogo anafunga. Moko kuom jonyuol wacho ni midhiero mar nok mar omenda kod mago omenda mabende ginyalo nyiewo godo gige skul kanyakla kod school fees ema bende nomiyo gi winjore kod ng'ama chalo kod mano kata ne gi yie mar mondo ng'ama chalo kod mano ne wach ni nyalo dwaro mondo miyo konygi kaito bang'e ne ojwang'ogi ka bende ne girite skul kanyo e skulno mar Manyatta Primary School kama ne osingo ni nobiro mar mondo ni ochiwne gi sir kata chiwne jopuonjre go sir mar donjo e skulno kata grade mar 10. Bang'e kanyo pisas mabende wuok amigawo mar somo e gwenge ma Kisumu ne ochopo kanyo kendo ne oreso jonyuol go kanyakla kod nyithindgi. Kuna mtu aliniambia jana nitoke na mtoto na nitoke na nikuje saa 2. Jana nilikuwa hapa saa 2 mpaka saa 2 usiku. Sikuona mtu, nilikuwa na connect na yeye kwa simu. Sasa anasema anakuja, gari iko kwa njia, anakuja mpaka usiku. Nikaenda nyumbani na mtoto. Sasa kufika leo asubuhi tena akapiga simu. Ananiambia toka, gari iko kwa njia. Nikatoka tena nikarudi hapa. Sasa mpaka saa hii bado anasema tu gari iko kwa njia, gari iko kwa njia. Na mtoto wangu alikuwa anasoma Kodiaga prison. Sasa hii wameita yeye Kisiano. Na sina namna, bwanangu alikuwa. Na huyo ndio passport yangu. Sina chochote. Hata sanduku yenye niko nayo hapa na mattress niliomba. Sasa naomba usaidizi.
Komachene na chijario mabindi tudo kod ketho mar mayo jopiny apisi mar lope ma Homa Bay omaki kod apisas mago kwach kich ma Homa Bay achijogo magina surveyor mar lope county ma Homa Bay kod karan mar apisi mar lope ma Homa Bay ne omaki kod kwach kich tok jopiny chwalo ng'ur margi. Kalure kod apisa mabiro chung'ne timo nonro county ma Homa Bay Peter Kimulo okwach kich noyudo report kowuok kuom jopiny ni achijariogo ne dwaro mondo mi jopiny mane dwaro chenro motenore kod weche mag lope otim chudo koda pesa chenga kata golo omenda M-Pesa agent mopogore gi timo chudo kokalo kuom chenro mar eCitizen mabende opodhi koda sirikal. Kimulo wacho ni nonro mabende nchane gi timo yango ni achijego osebedo kaka omenda mathoth kuom jopiny mabende dwaro chenro motenore kod weche mag lope. Ng'ur makamago ne osir kod jakedne ratich oganda Evans Ologor mabende wacho ni apisi mare bende oseyudo ng'ur mathoth kalure kod wach mibadhi no. Jopiny chokelo ywak ni mibadhi ogo tachga ma oriwo nyaka surveyors, private surveyors ma practice oko. Namba achiel, printing map official gazettement en siling 500 but iyudo ni ka gikawo siling 1,000. Koro gima rach manotimore en ni iyudo ni pesa ni ikawe to kodhi ne sirikal. Sirikal no introduce gimoro ni Ardhi Sasa under CS Alice Wahome. Monego bed ni kadwa service abedo prompted gi land officer to arwako mana pin tachudo. Joge yudo ka kaw cash to gi agent number nitie magiketo ma ji withdraw e pesa. Koro on tarik 8 nachako wuotho madhi Kaland Surveyors Office. Na dwaro map seat 8 Katuma A number 1165 maen mar Sophia SDA Church mane wan go gi issue kodgi na apply ma chulo gik midwaro te to ne gibiro tok gi effect services. Koro na appeal ne minister manchoro jika manyo luonga wawinjore ne gidok redo it. Kuru mae mano prompta ni we adhi a print anena map ni mondo ane ni gima jopiny wacho ni en adieri. Ka donjo kanyo to nitie achiel kuom ofisa manomaki mano konane akel cash takone na onge gi cash then okoni ka M-Pesa gi muono agent number ewi mesa. Moko kuom jolony mawuok e gwenge ma Kaluo ogo duondgi piny ewi ywaruok masani nitiere e duond bura mar ODM ka giwacho ni mano nyalo miyo duond burano ok yud thuolo maber e twak mabende chano bage kinde duond burano kod duond bura mar UDA motelo ne yiero mar higa mar 2027. Kotele gi kod Fredo Kango, jolony go jiwo telo mar duond burano mar ODM mondo mi obed kod twak mar tieko ywaruok makamano mapiyo piyo. Bende gidwaro mondo mi okete tema weche apar kata agenda apar mabende nokete kogno kod mane en Prime Minister Mosendo Raila Odinga kod jatend piny Migosi William Ruto higa mokalo. Jolony go bende ne okwayo oganda Luo mondo mi owuog oko mar kar rombgi mar ndikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero mar higa mar 2027. Duol mochung'ne riwo Uganda kata NCIC ochuogo chike mabende geto kedo kod weche mag akweda e pacho kae ahinya to mago mabende keyo e mbui. Koloso kod jofwambe boma ma Nairobi, jatatije duol no Peris Waweru owacho ni duol no mar NCIC omakore kod riwruoge mamoko e neno ni josiasa makeyo weche mag akweda okawnegi okang' mar chik. Some of the words I said are not in plain English or Swahili. They are words that have been created to mean a particular thing, and analysts will be able to pick that out. It's more metaphorical. So that's one of the things we look at. And then the final test is usually impact. What is the impact of the words that have been uttered? Korka kore Joyce Ekwama mabene en jatatije duol mar IBC owacho ni gimakore kod jokanyo mopogore mondo mi gineni yiero maduong' mabiro obage yo makare maonge ng'ikruok moramora. The electoral code of conduct takes effect after candidates are registered for elections. Tunaona hiyo nominations tunaita nominations. Baada ya kuandikisha hao wagombeaji kwa kupiga kura, the election code of conduct takes effect, so we can take action after that time.
Any other time away or outside the electoral period, we go to other institutions like NCIC, the police. The Penal Code of Kenya takes effect. Luro kwako kar dak ma Mkuru kwa Njenga e boma ma Nairobi tok chenro mar muko udi ne jimbore mokalo e kar dak no tieno ma bende piny no rugo odiochieng' ma kawuono. En chenro ma bende no miyo jodak ma kono bago ng'anyo kiny ma kawuono ka gikwedo mokalo chenro no ma bende geto yaro apini e alwora no ma Mkuru kwa Njenga. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ma bende ne ochopo e kar dak no ne okwedo mokalo chenro makamano. Like all these roads you're seeing down here, we've done them. But we do them by speaking to the people, not by using force. All these officers, you'd think there's a terrorist activity here. These are Kenyans. These are innocent people. Now somebody has no home to go to. Calling them public participation, agreeing and saying, okay, this place we need access. They move. They're not animals that you just come upon them at night. I think it's the most unfortunate incident. We've spoken to all agencies that are, supposed to be involved in this. We will midwife a process with the people. And we must always remember that, we're here to serve the people. Even the police are here to serve the people. It is not right. These are bullets. It's not right. No agency can purport to do work that belongs to the county without sign-off from the county government. We will not have that in Nairobi. Our roads chief officer are not, is not aware. The CAC is not aware that a decision is made at another place. The president has spoken to. He says he's not aware. It must stop because we can't do this to our people. This is the MCA. Kimondo, they can't say something. Sasa mwanzo mimi nataka kushtumu hii kitendo ambacho wa jamaa wanatenda. Ni makosa sana kuja kudhulumu wananchi. Hawa watu wengine wamezaliwa hapa, wameishi hapa miaka 40, miaka 47. Sasa wewe umelala kama huyo mama pale chini. Usubuhi anaamka anapata tu. Anaona rufu yake inatoka imeenda, anachukua na tingatinga. Huko kwa kitanda unaangalia juu, unaona mawingu. That's very unfair. That is very unfair. Hawa wananchi waje wazungumze na wao, tuangalie kama ni road extension. Kama kuna lolote ama maendeleo yoyote inaletwa ikiwa ni ya national government ipitie mheshimiwa Mawadhi. Kama kuna maendeleo yote ya feeder roads yenye inaletwa kutupitia county ipitie kwa governor proof anipatie nikiwa hapa kama area MCA niletee watu wangu ni wasanitize wajue ile kitu inakuja. Imedo winjo matut e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Sirikal kokalo kuom maduol mabedo chung'ne alap ndeke ma Amano Kenya Airport Authority ochako gedo mar paw ndeke ma Lichota e kaunti ma Migori. Jokanyo mag duol mabedo chung'ne alap ndeke kotelnegi kod jakom mar directors Caleb Kositany kod gavana ma Migori Ochila Yako ne ochopo mar rango gedo mar alap ndeke no ma Lichota mabende biro muonyo omenda maromo shillings milion 300 koke kaunti ma Migori. Jojuma miwaler mathoth wachni. Jakom mar bod mochuni alap ndeke pachukae, the Kenya Airport Authority Caleb Kositany, konyo kanyo moko mar Kenya Airport Authority, kod gavana ma Migori Ochile Yako, ne otimo limbe margi alap ndege no Malichota, e kaunti ma Migori, mar kaka chenro mar gedo, mar kar rwako welo, kata terminal point, madhi muonyo omenda, maro milion 300, koro dhi nyime. Migori is a very smooth place to work because of the collaboration we have with the national government and the county government led by His Excellency, the Governor. A lot has happened here. He has spoken about the expansion of the runway. That is in our books. We want to expand the runway to 2 kilometers so that you can be able to take more aircrafts, bigger aircrafts, fully loaded. Excellency, the President is key on infrastructure development. As he speaks about our road to Singapore, these are some of the little things that we do. Somebody may see that they don't matter, but in the long run, you will appreciate once this facility is up and running. I am happy today to welcome the team of Kenya Airports Authority when they are visiting and they are living the dream and the request of Migori County government on behalf of Migori people. To sincerely thank the President for agreeing with the Kenya Airports Authority that the people of Migori deserve to have a decent terminal, a decent airport. Jakom mar bod ni mochuni alap ndeke Kenya Airport Authority Caleb Kositany wach ni gedo mar kar rwako welo maigeno ne dhi rumo kinde mar dweche 12 dhi medo yawo malach alap ndeke ni Malichota. And we also want to actualize the international part of this airport. So we shall have an immigration officer sitting here so that people can take their international flights to Serengeti and land here from Tanzania or wherever and begin their safaris in Kenya. When you hear the airlines operators have increased the frequencies, that means the people have embraced flying as opposed to driving. So it means there's a necessity to have this airport functioning fully.
igedo ni kagedo mar karwako welo ni e paw ndege ni malecho turumo kendo koro chako tich. Welo maromo gana 500 mawuok nyaka e pinje maoko biro bedo katiyo kod alap mar ndege ni malichota. Buildings are very key infrastructure for airports or airstrips to thrive. The facility we are putting up here is going to cost us about almost 300 million. It's going to hold about 500,000 passengers a year, and we expect that to serve us at least for the next 10-15 years. Gavana ma Migori Ocheliako wachno mor kalap ndeke ma sirikal mare ema ne ochako chenro mane koro tiyo makare bang' gero kar rwako welo moro matin kendo manyo kambi mar ndege mating'o jowuoth mamoko osedongore kendo pod omedo dongore. I came to office in 2022. We had a runway without anything. It was just a runway, and we quickly sat down as an administration, being guided or driven by the need of Migori people and their guests. We couldn't continue flying into Migori through Kisumu. What we did as an administration, with the consent and agreement of Kenya Airports Authority, was to put up the facilities you see there, that little terminal and the other supporting facilities, so that our people would connect to Nairobi. Ochilo wacho ni kaka tend kaunti ma Migori gimedo keto chenro mamoko mane ne lap mar ndeke ni malichota koro jiwo dongruok e sekta no malimbe ohala kaachiel kod moko e kaunti ma Migori. We are putting up together with the national government Thimlich Oinga cultural heritage. We will have animal orphanage there. It will be a nice place to see. Skyward has stepped forward and agreed from 7th of February to start an additional flight. Many other airlines will come here, and Migori is a place on the move. As an administration, we are doing our local activities of expanding access road, supplying water to encourage investors to come to. Lipot yango ni higa mag 2013 nyaka 2014 welo maromo gana 22 ne otiyo kod lap ndege ni malichota. Ne Nyakalondo Maramogi kuoke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Mane mabino kelo giko mag weche matuje koro gwenge gi elak seche gi tudri koda James Rabala tudri kanda ko Ochieng Emmanuel koro mosapar gachiel ne weche manyien. Magone matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Pinika ng'ato ka ng'ato ni kod lek mare. Bengi mar Coop Bank ni kema kuncho lek mari e yo mapiyo mana gi payslip mari. Coop Bank chiwo hola yo mayot kochakre siling 50,000 nyaka 8 million bora ni inja kanyo kata customer mar Coop Bank. Gima idware go em na payslip mari kod original ID. Ne mathoth kenyalo yudo hola ni keto ni chenro mar kogwen pile ka pile wuot chikati ya beach gi VOJ. Coop Bank, we are you. Kevo Makawili, the wise man Winya Seme, sikia hiyo Tsunami Studio, Helena Miduda, Jabere Nyakambare, Ustogu Dobonyo, Kamata Waya, Fanya Mambo, Mike Jakarecho. Oh, Tawera vera sauti yangu wa Moroganda, Winya Sembe nyapigi karo chavere lelo, Winya Sembe nyapigi karo chavere lelo, Tawera vera sauti yangu wa Moroganda, Tawera vera sauti yangu wa Moroganda, Tumowera nyako nyakamboga mama, Tumowera nyako nyakambare lenda ye, Helena Miduda nyakambare mama, hey, Helena Miduda nyakambare mama,
ni mama Mona winji wendi Odhiambo kama Mama Victor mae wendi Karo Nyarabugi ni mama Victor mae wendi Isaya Sere Mama Dina mae tumi Nyako Chamoluche mama Mona Dr. Chamoluche mama Dina Daktari Nyakambare osiepae Elena mae wendi jevere Elena Meduda yena sumbi ni jugoramo Elena Meduda we sumbi ka jugoramo Negiri juogi nyathiga wino Josephine Akode Negiri juogi nyathiga Karo Godi Wudoremo Negiri juogi nyathiga Lucy Yawaya Nongolore kuomi nyathiga Joge Musibnane Nolore kuomi Elena